Mag imbo mano mar piny Kenya. To Raymond nganyalo penjo ni hotspots gin mage. Wang'eni hotspots oja winjo mana kinde ka kinde ka waloso kotende kod wang'a peyni kata mana nderni pacho ka. Takeni hotspots mago mag flooding mabende pii oula jathoro kethi mwandu kata mana rocho chenro mago oganda mapile ka pile. Gin kaka mage nikech magi kinde mane beni koro jowa bende bedo motang'. Erokamano, kwang'iyo wachako kata gi Kisumu County, there are places mong'ere maber ni ka oula obiro to nyaka chandi. Kisumu ka wang'iyo Kabonyo Kanyagwal, mano kantiere Nyando, Greater Nyando. Waneno ga ka oula chando ji e Nyando kanyo kabisa. Wan gi part of Kisumu East mabende bedo affected. Wan gi Seme Central areas are affected gi flood. Wantiere gi Muhoroni bit. Last year in 2024, waneno ka nobedo matek ahinya. Mano wakwayo nyaka national government okonywa gi chopa mondo wagol ji e wi yiende. Muhoroni kamiluongo no Obiayo Center. Wan gi parts of Nyakach mabende pi chando kabisa. Miriu kopong' to biro olore North Nyakach to chando ji kabisa. Kwa dhi Homa Bay, wan gi kamiluongo no Sodo, mano Rachuonyo North, wan gi Simbi, wan gi parts of Sindo, mabende masira makoch motimore West Pokot ni nosetimore, Sindo, Suba North. Wan kanyo gi Homa Bay Town, bende ntiere kuonde mabedo affected. Kidhi Migori kocha wan gi Nyatike. Nyatike bedo affected gi pi maa Nyamira. Koro pigno kobiro koa Nyamira to orado gi River Migori rado kanyo gi river moro to koro ka gisepong' to giywero ji gi chiko Nyatike nikech Nyatike en lowland. Kwa chak wadhi nyaka Busia kocha. There are parts of community mapoko recover nyaka sani. Mani luongo ni Bunyala, the whole of Bunyala. Wan tiere gi Gigo, Runyu, Rukala, to gi parts of town. Town nitiere aora moro kanyo bende matin machando ji e town kopong' to odaro ji e chuny boma ma Busia. Wan kanyo gi Teso North. Teso North nitiere aora ma all the way from Bungoma. Iluongo ni River Malkisi. Malkisi no kopong' to en river matin to ringo matek. Koro yudo ni jopiny underestimate the power kech ineno kotino lurore. To kobiro to ywero ji kendo hinyo ji Teso North. Kiduogo areas mag Siaya, wan gi Imbo, areas mag Bondo, bende ntiere kuonde mokethore, and mostly areas mantiere around the lake of Siaya County bedo affected. Pi maketho Busia e pi maketho Siaya, nikech aora madongo ma River Yala kendo gi River Nzoia ringo teko kalo Siaya kochiko Busia in the receiving end. Kwa biro Kakamega bende nyocha osebedo ka county moro mwang'iyo kabisa. Kakamega records drowning cases mang'eny. Nikech gin gi streams matindo tindo to streams gi ji underestimate. Ng'ato neno ni pigni ringo mos wakala kala to kokalo ni to pi osegoye gi mbi, pi osedhi kode. Koro Kakamega town to gi areas mabende time gold mine. Iyudo ka pi ochokore kamoro achiel to pige gi ema hinyo ji. Koro counties abich ma mention go gine counties auchiel. Mano Kisumu, Homa Bay, Migori, Kakamega, Siaya gi Busia e counties mwang'iyo ni nigi hotspots mang'eny. Moko to wang'iyo kendo gi related disasters ma floods kelo. King'iyo Kisii kacha ka koth chwe kabisa to ntiere gimiluongo ni landslides matimore in some parts of Kisii, kendo wan gi gimiluongo ni mine collapses bende timore in some counties kaka Vihiga. Wantiere gi counties kaka Nyamira. Wantiere gi county kaka Migori. Sani pod ntiere jok mane gold mine oiko pod imany. Koro koth ka biro to biro gi disasters mopogore opogore. Koro mage mano wang'iyo kaka hotspots madongo, kendo sani mage mwamenyo kabisa mondo wang'i kaka wanyalo reso jopiny, wamigi early warning mondo giwuok kuonde marichogo. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya kendo erokamano ahinya kuom leronwa gi e yo makare. En mana ni kinde ka kinde, e kinde mabende duol ma koro